Ajawa nigiteko, Ajawa yudo loch mare. En Madaraka Day manigi ndhadhu. Tarik 1 dwe mar 6 e Gesa Villa behind Umoja One Market Dumburu. Star League Entertainment keloni Heramit Tolit album launch kod jangolo V Mdogo. Prince Max, Okoth Jarapogi, Elvis Kadori, Tony Ndiema, Kaka Talanta kod Aungo Wuda Wendo Machine. Dhiketo johera wikok gi kod ngolo na moyiech. Donjo shillings 400, VIP shillings 1,000, kaja tabudho nobed MC Omari Nash. Madho kongwa sasa okber gi ngimani kendo koyiene rawera mantie bwo higni 18 kwotokal. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation kama mopandi inyenyo elela. Don King of Wangla mochung sani enema. Iluwe gi jakadala. Odongo swag lowe. Amizo tubagon lowe. Igenia Wangla kaniti joma serious. Inge Prince Inda osekale level barbedo king. Majacha en empire sani. Sani inda en territory. Sani ose fence territory mare iwinja. Ma inda osekalo kingship. Kingship inda osekalo sani. Inda sani en empire. Toema jalamo kore won empire no. Iwinja. Tony Ndiema olale lum. Tony Ndiema lale lum nango. Ere Eli Toto. Olale lum. Eli Toto boselal. Toda kwanene. Bwani wuona de Eli Toto ngama dhi nyaka loka bwana. Kodhi loka. Kodhi lo ando ngase dhi nyaka loka. Luore samora dhi loka ndara kocha. Bwana iwacho wacha ni Eli Toto lal. Eli nyocha onge loka nyocha ensatu nyansa kabondo. Magi jo mumo loka. Karini wacho loka mane. Koro in short wanyalo wacho in short. Nyocho dhi. Yo machie wanyalo wenje room. Maja theater bwana. In short wanyalo wacho ni Eli iwacho egine kanu. Eli rumo. Eli rumo Eli podo ngado rumo podo dhi loka ongada ngo. Ere Kofi Makadori. Kofi Makadori ere. Bwana we wachinde bwana girumo wadwa ni gigol thum mondo giprove go jopiny. Jopiny oseora na wach gigi. Okay, koro mi alist Ugo Wuda Wendo. Machedo upcoming. Upcoming man we ga charge. Ilunga ugo ne upcoming. Ichanya ka Ugo Wendo. Omari kada ku charge yawa. Chaye kada mini jaki lakini ugo biro goi. Nyocho ngwana ka. Koro kwa na list mag jothumbe morumo. Aya, mafans koro magi jothumbe morumo. Wakwano, to wadwaro gi. Wakwano, wachnia, ikwano. Aya, mafans magi jothumbe morumo. Achiel. Eli Toto rumo. Ini ne kamore list mar jothumbe. Freddy Jakadongo. Manugo lo video ariyo nyoro. Freddy Jakadongo. Boss Wonya Sembo. Wewe. Javan Makajudo. Bwana Javan producer maduong bi wacho nuru. O produce to manage studio chokaka otame dong no daro dok dala. Yo Javan dok dala. Bwana yawan gi. Javan ni Nairobi dong Javan dok dala. Gini ni live. Toka ni live ayiwagi. Dong Javan dok dala. Javan Makajudo ni kanye. Odong ni studio ne Melo nitie. Lakini Javan dok dala onge Nairobi ka. Wacho ni Javan rumo. Javan rumo. Ano kabipako ng'at ma orumo. Yan kinena ka wuok pinya golo gacha motija. Kaka Talanta ndi ka bwana. Kaka Talanta tonga. We kwano na gik maonge. Na bwana Kaka Talanta. We kwano na gik maonge bwana. Bwana ye Kaka Talanta bwana. Akiaye owera ngo. Ikebwende Kaka Talanta. Owera ngo man. Baby na. O ene mo wero gino. Okay.
dongo rumo. Nyaka do wer baby na ere wer mosegolo kendo. Orumo. Kaka dalanda ngama kigoto ne to manager momiyo simu. Etimne. Ai. Zigilani mayo nyodore kamacho wiye. Ochalo ndo. Buana. Aneno ka inda ni jokuoge obukore keto Zigilani niya. Ni en lawyer mar jothum. Ni en lawyer. Jokuoge mokete inda gende mokete ni en lawyer. Inda jakuo? Ka inda mikwele ga. Koro kikwele odi dongi ni bija kuma dhi ajawa oken shida to dhi ajawa bende ko monego seila. Mane to mane Nyasaye ochano ne. Makata ne bed mano lemo. Makata no bed mano lemo to ok yombi be ok lenga. Inyalo to ni ajali gari. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakoro mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile wan kaendi gi Kimbi. Awinjo ka jomoko dende na Kimbo. Wan kode kaendi wadwa ni wawuoye matin gik mabende osebedo ka timore chien kanyo no endo to gi nyaka sani. Okadwa ni adhi mang'eny ahinya imed parni ni kapok subscribe ne YouTube ni endi iluongo ni Luo Trending Nation tinyalo subscribe mondo anytime ma wan gi ng'ata tiyudo mapiyo kabisa. Ang'ama tayo ni chenro ni denda no mari na chieno jamone mbele chiene mineno mbele miyoko kata nyalo wacho no mari dhako ngudi ni gichaki kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Akimbo Yo men. Kimbi Yo men bana. Ango bana. Aneno ka idonjo ka indi adwa ni kuongi mos jopiny. Amoso we nying Ruoth Yesu no kweuru. Kamunene ni an bahero Yesu tan bo wara emomiyo samoro jothumbe mok tim maber e gospel kata jawa walao. Kainda nyocha waselao jokuoge sani milome ne jothumbe moko mago jothumbe modong. Jokuoge wuok kaenda gipak things. Jokuoge ochomo we band moko to gibiro gi friendly. Beduru careful, security makaemo bed tight. Jakadala security obed tight. Nikech jokuoge biro. Mar ariyo gima wawacho ok wawach gima wan mosiego go. Be ok wago ng'ato ni wachayo. Wan wawacho gima okelnwa e ground. Ka wuod Fibi ne dwa nego YouTube channel mar Omari ne wawachonu. Okelnwa. Kamino Omari obet ni ene oda. To obiro manye oda. Manyiso ni otiyo matek. Iwinjo? Okome bete ni mawa South Africa 1942. Mo nyiew gi Sofia. Onyiew gi Sofia. Okay. But Sofia be nyaka duok ni erokamano. Nyaka ne Sofia donje ngima ni nitie gik mang'eny moseloko. And so Sofia big up. Ambe donje ngima ne nyiew na kombe mayom kama. Erokamano. Giko mokwongo. Achomo mos no chomo radio Ramogi TV. Nitie jolendo moko ma adhi tajo gi mbele ka. Weuru kwayo upcoming pesa. Presenters mag radio Presenters gi radio gi TV. Nikidwa no go wendi. Ing'enga. Nyiew na chai. Nyiew nango. Waseng'eyo gi. To very soon wadhi muoch. Mane timgi? Wadhi muoch Omari. Jothumbe osekelo na ywak mathindo ni ana agolo nyaka video. Joramogi ok nyal go video na. Nigidwaro pesa. Nigidwaro pesa. Nigidwa naor nigi chai. Ni okwa ongu. Jok badwa no gothumbe gi bibi wagonu gi e media Jacaranda. Duru wago gi Jacaranda to imielo gi joma ni loka. Baji koro sani inyalo encourage ni un kaka Jacaranda unyalo promote upcoming. Nyasachiel oka wuondi. Wa promote marach. Ing'e ni Ramogi en channel marwa. To
wuon Ramogi ok rach. Joma richo Ramogi gin ji achiel ma ok gigo thumbewa. Iwinjo ni nyaka imiye gimoro. Ng'ato kaka Ken, iluongo ni Ken, DJ Ken. Ng'ama chunye ler ma en ogwagwa wer, gin girone nyaka tich mo. Yani gigo to gilin. Mago jok matiyo tijgi. To gi mamoko ma ok akwano, lakini nitie ji ariyo kanyo. Tijgi en nyodho jo thumbe mathindo ni kela gimoro abiro goni thumbino. Tich biro rumo ibiro duogo mana irwa ka. To kichopo ka wabiro go pieri apat. Ok wanyal ndiko Betroya, ok wanyal ndiko Jakuo, ok wanyal ndiko Uthogan, ok wanyal ndiko Thag. Mano kisungu babo mari agini skunde thin. Uthogan. Waro ni Ramogi TV gi Ramogi Radio. Oti kod jopiny gadiera. Ma okelni gi ywak gi upcoming achiel. Upcoming. Mokwongo nobiro awacho ni ng'ani dwa thuya gi Ramogi. Moro chako biro. Ng'ani dwa thuya gi Ramogi. Moro chako biro. Awacho ni too much. Awacho ni an koro kawuono akele ne LTN. Mono jopiny owinje. Yeah. Ramogi tiuru gi upcoming maber. Upcoming ywaknu. Itieko. Atieko mano. Nyakoro giluongo ni LTN, wan wawache kaka en, wan wakeli akela. Iwinjo kaka Kimbi owacho kanyo no endo. Gisani endi Kimbi. Yo man. Wan gi liel momako piny Luo. Ma bende pod numu kacha endo program gik moko dhi mbele. Ang'o madangi wache e liel ma wan go endo. Kacha endo ne wawito chi Alusi tibi ma wito chiege. Alusi mane nyako ma wero wangla chako suma. Chiege nyocha tho. Chinga. Pole chi Alusi. Bwana interview moko mafuwe keta e bwana. Yango miketa ga interview mafuwa Lucy en dhako ko en dichuo. En dhako lakini en gi chiege. Bwana ana lemo mos mafuwa go kago. Wadhi e liel mar ariyo. Koro Alusi mabe is an artist. Iwacho ni liende no manunga. Alusi no wera ngo. Dong thomo wangla. Owero wangla mage. Joma wang'eyo wangla ka wang'eyo Akwino Chogo. Wang'eyo Beryl nyar Koyugi koso nyanya kach. Wang'eyo nyiri ma wero wangla. Lucy to wera ngo. Owero reggae. Embo wero wangla. Koso wero hip hop. Chieng ma winjo wende anyalo changia gima winjo. To chiege. Odak Kenya ka koso odak e piny mo. Oja thum Kenya ka. Lucy. Ok ang'eye. To chiege. Ka Lucy ema kedo chiege tang'eyo nade. Lucy akia. To chiege ang'eyo nade. Florence Robert en chi Lucy. Don koro wadhi e liel machielo, wadhi e liel ma next. Okay, Florence Robert Nyasaye oket chunye kama okwe. En wala mono Nyasaye mondo Nyasaye oket chunye kama okwe nikech nyocha en nyathi maber. Kendo nyocha no nindo kanitie wende mapok ogolo. E studio ma nyocha ogole wer wang'eyo. Producer kiki cham wende Florence Robert. Mano dei. Nitie wende manie studio mano ikore no dwa golo. No setieko nyaka chudo. Wang'eyo. Kiko cham wende Florence Robert. To koro idwa jodala gi min gi gin gi nyithindgi. Ung'iyo. Ere kaka idwa no tim to. Abeni jachsiga no tho. Producer mane produce ne wende no dong gi wende go chamo. Ma mina bene situation nego. Sani. Florence Robert wan kodu. Joma dwa chamo wende Florence Robert. Kota kore YouTube. Oloke nying min gi. Kota gimora moro loke ka en gi nyithindo to loke nyithindo mondo gi okonye. To ka en gi nyathine mawer. Umia nyathina tere studio a promote ka okar min gi. Injili ka ema wadwaro joma thuoni ka Kimbi gini ma yalo injili madhi e polo. Kimbi. Ok wadwa jokong'o. Ma wawacho wach ngima matero ji ka Nyasaye. Wach ngima matero ji chamo ngima mochwere manyaga chieng'. Kanyi Florence Robert nigi nyathi ma wero gospel. Manyalo wer. Miya uru achulo ne studio. Ower kamodaki kako chiemo to jodala gi ong'eyo. Hapa ni magi thuond Luo mwadwaro jok manyalo jitokeza. Kaka ineno sani endi Kimbi osewuok ni koponi ati nitie nyathi Florence Robert mabende nigi talanta kanyo mar wer. Inyalo nyathi Florence Robert kaende. Ng'at manyalo wer gospel, a promote gospel kende. Ng'ama nyalo wero gospel to in gi rem.
Namba nani idhi kawe LTN kanya dhi promote. Wende ariyo mara dek tichulo studio. Wacha namba ni no. Number 907996339668. Yeah. Wanu gik ma wacho gi chopo no kama to wanu bayo gi oko ne jopiny. Yeah. Nikech kainda nyocha kuong'enye ne wawuoye ma kuorumo. Ma respect obet. Koro sani nitie kuonde ma pod wamenyo uchunguzi ma pod watimo mos. Wabiro mana nyisou. Yeah. Mano wasitieko kanyo no endo ni wach naneno kan tigi moro mine lando kanya keni en candle lighting mar Florence Robert koso en ang'o mane bende itemo luongo ji ne wachope kacha chendo. Candle lighting mar Florence Robert no se moki. Koro nitie liel moro mano timore apoya mar Sheila Bambu. Iwinjo. Jopiny osepenja na wuoye wach ni to nikech Jack Bambu en osiepna. Yeah. Koro achalo family friend ma gimo timore no ne ok ber ahinya. Lakini ji osetemo nona ka sunda na awuo. An gima nyalo nyiso joma chuo, joma mon. Nyasaye komedi chuo to kata komuol kiki pare no luori. Omi mana respect. Yeah. Iwinja. Yuro de chuo madagi ng'ato tek sana. To sani joma wacho kia ni Jack Bambu, Jack Bambu. Omit mana ko wadu. Kapoko chopogni. Iwinja. Koro gima ng'eyo osetimore kako timore ok do wach ni ogwange marach, ok do wach ni gwene marach. Bato wacho ni Nyasaye e jang'ad bure kind jogo kendo Nyasaye mong'e adier. Yeah. Iwinja. Kata Kalausi dong ji nyocho wacho no rumo. Yeah. Ji dong nyocho wacho ni Kalausi odok dala. To pod entie donga winjo ni Kalausi to sani ng'ama rumo. Ana winja maybe. Mana Kalausi nyoro ko nyiew gari wacho no rumo kare joma rumo to chalo nade. Oh. Joma rumo to chalo nade. Kalausi dong nyoro ko nyiew gari. Bunge joma rumo. En gari koso picha mar social media. Gari asebeti bwana. Yeni ano kaero ga wuoyo kuom gik moko ariambe. In wach ni valid ang'e. Kalausi miwinjo ji wacho no rumo no. Yeah. Kalausi yok nya rumo sani. To konya rumo higa mabiro. To konya rumo kata nyaka chieng'. Joma wacho go mago haters ana yie gi Kalausi. O Fitch White. Fitch White. Sani o Fitch White kabisa. Nikech ben chumbi nyiro ere malich. Mane gima biro nege. Bwana ngeni gini jineno bwana tu wacho ni Kalausi chumbi. Yanen we ma handsome uligun handsome. Koro according to liel mawan go sani endi ma Sheila gi Jack Bambu ji ariyo ge me anga michung godo miwacho kata ko kawuono teri e bawo. Chung gi Jack Bambu mano dongo obvious. Bwana ng'amotho iwewa kamano bwana ionge respect. To koro ng'amotho ngima dhano mangima gi ng'amotho. Kind dhano mangima gi ng'amotho dong nitie pogruok. Mar ariyo ana chung kodgi gite. Nyaminwe mado yang di wacho ni ati chungi chwori. Wek sunda. Liel kamora mora gimotimore Nyasaye mong'eyo. Okay. Ana achung kodgi gite nikech achungi Sheila tachungi Jack. Gin friend gane family friend kanyo. Iwinja. Koro ok da wach ni Sheila rach kata Jack Bambu rach. Nyasaye mong'eyo kanyo. Ini dwa na wach nango jamiriambo ne. Ana penja. Okay kaka dwara. Ana penja according to kaka jiwacho nitie jok masane racho Sheila mang'eny. Koro ingeni imbende ne nyalo wacho ni anto kaka girachi no anta pake. Sheila nyocha ber gimokwongo. Sheila nyocha chunye ler. Sheila nyocha chungi ji kashido. Kiwacho ni chunye ler nitie joma kawo point. Ogi kawo point. Nyocha en ng'ama chungi ji kashido maki. Sheila nyocha sole liende jo thumbe te. Iwinja. No solo na diere moko na dwaro instrument keyboard na onge go. Negi solo gi Jack Bambu no manyo keyboard. Omiyo ok darach Sheila to ok darach Jack Bambu. Nyasa chiel lwedo mose pidhi ok yany. This message yeme ok witi.
Iwinja. An we Nyasaye oket chuny Sheila kamukwe to gima nakwayo. Jack Bambu joka malem noru Jack Bambu okwalwa ni Sheila to Jack Bambu beto. Kama mora ma Jack Bambu nyalo winje kata ngama nyalo winjo gini. Ma nyuru Jack Bambu umiye counseling. Nikech gini nyalo chame makata eno dere. Iwinja. Ok en gima yot. En gima pek. Koro lamnouru Jack Bambu obed mangima kamora mora ma entiere. Kigi moro time wasayo Nyasaye. Oumnwa Jack Bambu. Kiko dere. Maena ena gik matimore ne chuo. But obed mangima. An kako osiep Jack ajiwe wan kamora achiel kod familia mar Jack Bambu woduriri. Walamo Nyasaye. Odiochieng' moro biro chopo ma wachako biro rado kingima. Ma wabiro JB launch dhidhi mana mbele kama kawaida. Mana wacho wadwa ne wawinji bende lendo mopogore opogore ma wan go kacha mag ohala waduogo med mana kete kaendi iluongo ni Luo Trending. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Donge noluongwe jodhiergi Mondo yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari D-Star apora uchiel nono star 461#. Sepe noluongwe jokoko e diero tiendo Ane lamo mama nae mokonya Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Nyakoromogi machiegni kendo ne wawinjo lendo mopogore opogore kacha endo mag ohala. Imed pari ni kijathum tidwa loso skiza tune maber itudori gi Ibradi company mabende dhi keto ni skiza tune mari maber kendo dhi usni mano jaluo munyalo agiugo ni bwana daka neno ka pesa donjo maber kik ikaw skiza ni timiyo okuyu mabiro chandi gi gik mang'eny. Wan kaka luo wa promote joluowa kendo imed parna kacha endo ne koponi in Bicenta galora mare kata in East Lando idwaro kar math maber mokwe maber kabisa iluongo ne Simbabugo Wine and Spirit. Simbabugo Wine and Spirit. Mago konge mupim Kanyo kongo beche ber. Ouso kongo in a wholesale price. Mokwongo. Mara ariyo. Ouso kongo ma fresh. Kongo Simbabugo en kongo ma wuok e factory direct. Ilose sani. Ka en Gilbis Captain Morgan gini. Gi mamoko gi Giant gi iluongo Giant gini. Iwuok e factory to biro kapodo mor. Iwinja. Mara ariyo tich man ka Simbabugo jogo joluor. Iwinja. Joma ti uso kongo kanyo bende nigi luor sana. Then ok girwakruok moko machienglo. Manyako rwakore to siana ne othulore to kiang'o. Yani girwakore maber. Mara adek. Kanyo en kama security nitiere. To thothne celebs metho kanyo to chungo mana geche. Joma dongo jotelo bende metho kanyo. Yani okoni dwa neno selepe to dhi metho. Kata kidwa neno selepe to bika Simbabugo. Ji mang'eny metho kanyo nikech security. Ngeni sani JB olor, sani joka JB te wan wa metho ga mana ka Simbabugo. Nyakado sikwa manani gini metho ka Simbabugo. Nyakoromo kaka iwinjo kanyo no endo to mano ngene ja gospel mineno lando kongo malichno mano be kela e penjo mang'eny ni ni ang'o baba mano to chuni ang'o dong ni wacho ni gospel gi lando kongo makore kanyo o mari wi nusga
Aya, nitie nyiri moko ariyo mobet kamoro to wuotho gi nying kalausi. Nyiri moko ma kata katedo otamo gi maber. Ingeni kalausi no kadwa na ngadi matin. Kalausi wach mosedhi kacha ni en kon. En kon man nikech e gik mang'eny miyudo kata ka e TikTok e solro moko mag miduogo yudo ka nen gi mibadhi moko. Iyudo ka iyudo ka nyaka ng'ane bede kalausi. Nwawinjo kacha ka ni yuago pesa ungo. Lenga pesa ungo. Kalausi ne one of the committee members. Mano chamo pesa liel. Aya no chamo pesa liel. Sani nwachako yudo nyako moro ka chamono ogine o fake ne accident. Kalausi emono share mokono jini odhi kanyo. Wacho ni kalausi no chamo pesa liel chia ugo. Negine jokma negine committee. Wache maber ber. Koro ingeni kiwacho no nyiew gari. Kalausi koneno ma. Ana wacho kaka en. Omari mo wacho ni kalausi jakuo. Omari mo wacho kalausi dhi neno ma. Kalausi osiepna to konyiso ni ko jakuo to jakuo. An kenda ane kor Yesu kocha. Akoro ine melerna ni wacho nitie nyiri moko. Nitie nyiri moko mosieke TikTok nyiri moko ariyo. Ma wacho ni kalausi no kono gi neno magi. Gik ma uparo ni en kalausi ma wacho ni ung'eyo ni ok ung'e kalausi. Kalausi iluongo ni game changer. Okay. Maja cha ok en CD player. Kalausi obongo ne sani en computer. Riek marach. Yeah. Sama uparo ni kalausi orumo. Kore ka kalausi meomolo kaka orumo no. Yeah. Sani no nyiewo gari. Owuok mana Mombasa gi jwala. Gari owuok Mombasa komien jwala kamora mora. Kalausi malando gik moko cha poko keto no adier kano nyiewo gari. No otemo pando ngimane ta ana se nene gi gari no. Yeah. Ma wane ilang mano timo party mar gari mobiro no. Yeah. No wachiemo. Kalausi miwacho ni orumo no. To iwacho no rumo to kata gik mano dage ode mokwongo. Mago nokonyo go joma onge go joma piori oriembo. Nokonyo go gozo nokwale. Nomiyo. Bana uchaje umiya bag. Gigo no okonyo go mana ji. Sani od kalausi chalo America. Od kalausi chalo London. Pesa ngani tiyo matek baba. Iye joma wuot kalausi en The Rock. The Rock oro ne kalausi 1.4 million. Ozeni kalausi how are you? I'm fine. Drink the tea. 1.4. The Rock mwene ni TV cha. To Mike Tyson machuor punda cha. Bota koro ne kalausi 3.4 million. Yeah. How are you? Roso to nyocha dwa nego kalausi. To Roso be king Roso. No dwa nego kalausi gi pesa koso. Gi pesa. No dwa nego gi pesa. Roso oro ne kalausi 10 million. Koro joma rumo ineno Omari kirumo wek keto jomoko no rumo. We gonna go example. Go kata ni kirumo. Wek keto interview moko ni keto jomoko ni ketho nying ji. Simba bugo ki ketho nyinge to ngum. Oromo kodi to go dhogi ngum. Okungo go in mani ojo ng'ato no. Koka chako manyo ng'ato chako go dhoge. Ayie gi Simba bugo. To mano mane tingeni thuwa gi Simba. Nikech chieng' moro ng'ato bobiro ni ati Simba tem. Tem. Baba tem. No, wone jogi anu e wona ni Simba bugo. Kara uso kero ne scandal weu. Keduru scandal e Simba bugo. Keti. Amata ibro riambe wiye, amata biro nyiero to wei. Men jake. Movini ibro keto scandal e wiye, obro nyiero to wei. Simba bugo to iketo kamera. Dogi biro dhie dwe okinyi saa 2. Ikuongo igo Omari marengi. Koki manyi. Kani tie joma pango wachu. Simba ni oro kimbi mondo ochopo. Koro kata ka en chudo ichule, wacho maber e TV ka jineno. Mar ariyo. Adwa wacho niya. Nitiere gik moko ma wan joma chuo wasebedo ka wapenjore gi chunywa. Alot kidwa tedi tiluoko. Wito ni ultrason. Rabolo kidwa tedi tiluoko.
Joma nyiri makwayo kanya so miedi chuo kapok igine we luoko chiemb joma chuo we mondi kigipuku berne gi mitne oko ni luoko we mondi otiek go koki luoki ji watch gini chiemb ng'ama dichuo mano en orenge koso chiemb gine ne chiemb gine yeah. Adwani wadhi mapiyo piyo kimbi mondo mi bi konwa kacha endo. Chien kacha isebedo ka iwuoyo about jothumbe kendo iwacho ni isebedo kilawo enda ahinya. Dibed ni ntinga muchuli mondo me ilawo enda ma wawuoyo ga ewi Ruto ng'ama chulo waga. Ng'ama chulo waga ka wawuoyo ewi Ruto kata ka wapako baba. Don king of Wangla mochung' sani enema iluwe gi Jakadala Odongo swag lowe amizo tuwago lowe igenia Wangla ka nitie joma serious inge Prince Indah osekale level mar bedo king majacha en empire sani sani Indah en territory sani ose fence territory mare iwinja ma Indah osekalo kingship Indah osekalo sani Indah sani en empire to ema jalamo kore ewuon empire no iwinja but wan ka wawuok kara kuom jathum ni gik moko timore kama sani ndio jothumbe ma walao to Ndiema olale lum to Ndiema lale lum nango ere Eli Toto olale lum Eli Toto boselal to da kwanene bwani wuona de Eli Toto ng'ama dhi nyaka loka bwana kodhi loka kodhi lo ando ngase dhi nyaka loka luore samora odhi loka ndara kocha bwana iwacho ni Eli Toto lal Eli nyocha onge loka nyocha en South Nyanza ka bondo magi jo mumo loka karini wacho loka mane koro in short wanyalo wacho in short nyocho dhi yo machiek wanyalo wenje room maja theater bwana in short wanyalo wacho ni Eli iwacho e gine kan rumo Eli rumo Eli pod ng'ado rumo pod odhi loka ong'ado ang'o ere Kofi Makadori ere bwana we wacho nde bwana girumo wadwa ni gigol thum mondo giprove go jopiny oseora na wach gigi okay koro mi alist ugo wuda wendo machedo upcoming man we ga chaji ilunga ugo ne upcoming ichanya ka ugo wa wendo omari kada ku chaji yawa chae kada mini jaki lakini ugo biro goyi nyocho ngwana ka koro kwan na list mag jothumbe morumo aya mafans koro magi jothumbe morumo kwano to wadwaro ge kwa kwano wachni ikwano aya mafans magi jothumbe morumo achiel Eli Toto rumo ini ne kamore list mar jothum Freddy Jakadongo manogolo video ariyo nyoro Freddy Jakadongo Boss Wonya Sembo wewe Javan Makajudo bwana Javan producer maduong' bi wacho nuru o produce to manage studio to kaka otame dong no daro dok dala yo Javan dok dala bwana yawan gi Javan ni Nairobi dong Javan dok dala gini ni live to ka ni live ayiwagi dong Javan dok dala Javan Makajudo ni kanye odong ni studio ne melo nitie lakini Javan dok dala onge Nairobi ka wacho ni Javan rumo ya rumo nikech isenyisa Omari wacho ni Javan rumo mi list aya mokwani ming'eyo ajiwo ni korumo kata korumo an kende manyalo wacho ne an pod an pricing an ng'ama rumo takia ne aya nitiere ng'at iluongo ni ng'ane ni Tabu Jakoyugi Tabu wer pok notimne nade wadwaro Tabu gi an ka kwano gi wadwaro thumbe manyien sani jok ma hit ma trend sani manie TikTok amora Indah 1 Odongo swag 2 Emma Jalamo 3 Jakadala 4 Iwinjo amizo tuwago mago the big 5 modong to rumo te
Ano kabipako ng'at ma orumo. Yan kinena ka wuok pinya golo gacha mutija. Kaka talanta ndi ka bwana. Kaka talanta tonga. We kwano na gik maonge. Na bwana kaka talanta. We kwano na gik maonge bwana. Bwana ye kaka talanta bwana. Akiaye owera go. Ikibwende kaka talanta. Owera ngoma. Baby na. O ene mowero gino. Okay. Dongo rumo. Nyaka dower baby na ere wer mosegolo kendo. Orumo. Me ineno maintain kingship. Okay, golo wer achiel ni hit go. Kise hit chako rwako koti moko madongo ni bimoso ji gilete lwete ni nonsense. Mbane kaka mosoji. Oka wajo ni kaka lakini ka ose musika mano. Kaka talanta mari wacho ni mosoji gilete. No, iketho gini. Koro jothuro winjo jothumbe man. Yani kaka talanta ma. Okaluro kaka talanta. Tango. Kaka talanta ngama kigoto ne to manager momiyo simu. Etimne. Ai. Wan wacho ni ema jalamo maintain respect ma in go no. Odongo swag maintain respect ma in go no. Mano kori kwano joma mi pesa. Ok miya pesa. Ingeni nitie yawuoyi ma kigone gi simu omari to mako simbi. Yeah. Kata kifuo lakini omako simbi. Then chokara moko be ano chul Mombasa koni. Nigi wacho ni Junior Sungore. Uone Mr. Kede maraj. Okaluongo nying ng'ato mano in. Iluoro Mr. Kede. Okaluore. Mr. Kede mono wacho ni Junior Sungore. To kiwuo. Mr. Kede mano wacho. Gimokwongo Mr. Kede ka wuoyo kuome ok en ga ng'ama wiye ber. Obiro ga Nairobi ka pile, obiro kawo yadh wich. Gin gimoro iluongo ni Ziggy Langi, donge? Ziggy Langi ma yo nyodhore kama to wiye. Ochalo ndo. Bwana. Aneno ka inda ni jokuoge obukore keto Ziggy Langi ni en lawyer mar jothum. Ni en lawyer. Jokuoge mokete inda gende mokete ni en lawyer. Inda jakuo? Ka inda mikwele ga. Koro kikwele odi dongi ni be jakuo maduong'. Dongi ni mwacho ni inda jakuo. Bwana yao no. Ni inda jakuo. Ada penjo yawa. Yoka ma nyikwara mogi. Mae kaka wakawe. Magi weche mose chokno e kor piny. Maka wuono wamuochunugi. Yeah. Onge ng'ama wagoyo. Bende onge ng'ama wamulo. Wan wawacho adier manie ground. To wakelo ne joka nyanam. Koso mari wache nango. The other time nwaneno ka ne Awiko Jakabunde ne yware ka chendo gi Melo Music. Awiko Jakabunde to ge Javan Makajudo. Ne gine ywaruok kacha mar production. Javan Jakuo. Javan Jakuo. Javan Jakuo. Awiko no be Jakuo. Mago jokuo ge ariyo. Mago jokuo ge ariyo ma ywaruok margi. Wegi tie kendgi mago gik moko nego wuoye. By after all, who is Javan? En producer ten music. Awiko to en nga. Awiko en producer togo ogo piano ka Jakadala. Koro ng'ima longo ni ji ariyo go ng'ere. Iwinja? Ma ok nyal donje kindegi. Mani longo ni cloud chasing. Giches cloud attention marwa. Wan jo mosomo. Gimanye gima machua maginya kele mbelewa. Nyakora mogi pod wan kaende gi kimbi kaka iwinjo kanyo no endo wawuoye gik moko mopogore achiel ariyo adek imed parnwa kacha endo ni solro mar Sheila bedhi mbele kacha lighting en tarik 21 en tarik 21 kanye Egesa koro wasolo ute mondo uchop kar rombo kaluwore gi tho monotimore cha en lesson mane mwalan from there minyalo kono jopiny. Jomoko wacho ni koro wawedhi gi mondo wajawa kik wamiel gima chalo kamano. Gima timore dhi ajawa ok en shida to dhi ajawa bende moko monego Sheila. Mane tho mane Nyasaye ochano ne. Makata ne bed manolemo. Makata no bed manolemo tho ok yombi be ok lenga. Inyalo to ni ajali gari Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth
Tudri kodwa e nembni wa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Monde yudu paroga nyasuba kodelisha tutuka kaskiza tune mari Dista apura chela star ochiko aria dek hash Samoro temo gonasim mama temo gonasim Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Nyakora mogene podwa ne break ka cha matin nge tesa moro mabende wadhi kacha wamodhe pi matin tuacha kwa duogo nikech duondwa tuo. Namba ni kanyo unyalo bolo na pi moro matin. 0799 633 968. Wan jo pap chalre. Mani we namba mar pap. Mano namba mar pap. Koro MC monge tayo budho kudwaro MC monge tayo budho maber. Kendo ng'e tayo chenro to nigi luor. En iluongo ni Amata Minjaki. Minjaki no en MC ma ber kabisa. Then kasto wan go gina. Malo iluongo ni Ang'o mikawo chogina tichoke. Apengo then nitiere Jendeke. Iwinja? Kasto wan go gina. Bwana wegona koko. Ogina tonga. Do MC. We ana luongo MCs manigo buongo te. Oka wuok kuom joneko. Anyway, koro mane kaka wanene. Koro Amata Minjaki pengle wuono tiato. Jendeke mfalme ex Japan ludhe dongo. Mago MCs makata ka inigo. Aloji na Panoran ya. Then nitiere moro bilungo no Marinas. Mago joma Jakalo to poka aneno. Labda biane koti mo MC. Okadwa wuono. Bwana. Jakalo. Onge sida en Jakalo. But okadwa wuono jo piny. Pokinene. Ana wacho kuom MCs ma serious. Iwinja? Ya. Koro. Nitie managers bambe sani rumo. Piuso rumo. Urumu to poru keto inde top bwana ngati imi kasema. Top mane? Nyasachi ne mokete top. Piuso ngindiko wer. Kanya wacho kanyo. Ero kamano. Koro Piuso rumo. Podwa manyo, podwa timo uchunguzi. Bwana. Security mari kweri. Security mari kweri. Aya mia managers matimo maber. Number 1 2 3. Number 1 Pius no timo maber kendo. Number 1 Pius timo maber. Manager mar John Juna timo maber. Manager mar Emma timo maber. Manager mar Jakadala timo maber. Manager mar Jakadala iluongo ningo. Manager mar ng'ato iluongo ni Elvis Kadori timo maber. Iwinja? Ngeni aseyudo ne kwano jomikia manager mar Musa Jakadala. Bwana in kase nyisi ni manager mar ng'ane timo maber. Full stop. Inyalo bedo ni pako Chelsea tikia kata nyingi jotugo lakini pako Chelsea. Ine pako team wan kode. Gik mase kwano go akwana dier jopinyo ng'eyo. Makata kipenjo usiku wa manane to biro go wiye. Usiku wa manane? Obiro go wiye. Usiku wa manane? Obiro go wiye. Nyakora moge wan wakele kaka en, wan wachiwo platform gima ng'ato wacho to wuok kuome. Wan wakele kaka bende wayude kuom jopiny. Wan jopiny manyiso wani kawuono ng'ane. Mar ariyo. Oseyudore ni joma nyopi oriembo oketho gigegi nigi shida maduong' sana. Nikech sani dhano go joma ne pio riembo moko onge school fees onge kaka chaki gidoke zero jokama kineno nyawadu moro mane pio chando kamoro asayi many kaka inyalo konye kata gima thin ma in go
Nyasaye dhi gwedhi kendo dhi ting'i malo nikech wan watemo kaka dhano, wan dokta, wan mathiedho, to Nyasaye chango. Iwinja? Koro king'e ng'at manyocha pi ogolo kamoro, asayi, mae samo wariwore kod wede kod osiepe ma nyocha pi o affect, wachung' kodgi, wamakre kodgi e sama chalo kama. Mar ariyo, nitiere wach moro ma ringo kae ni baba wene ng'ato chama, baba wene ng'ato Azimio. Baba ok nyal weyo chama. Baba en CEO mar ODM. Jo modong' ma winjo wacho ni Jo kia ng'awa, en sawa, Jo ni kanyo, Oparanya ni kanyo, Baba Owino ni kanyo, Opiyo Wandayi ni kanyo, Kimbi be ni kanyo. Koro mago duto kik teru gi rumas. Baba nitie. Kendo kaka simo mogik magone baba, awuoyo gi Raila saa 1:40 to. Tang'na call logs. Awuoyo gi Raila saa 1:40 to. To ineno mage. Ineno gi. Koso mama na Raila maja karanda. Ama baba. Dogino namba neno kan gi 0 mang'eny. Mano namba baba. Koro baba unyisa ni enentie nikech nyonego bedni wapogo chiemo Mathare. To Mathare ai to yawuoyi te mag luo magin lawyers. Lawyers ngudi. Lawyer ngudi. Lawyer ngudi to jokuoge. Koro kuyiero mbunge ma en lawyer, maendeleo onge gweng'no kata dichiel. PR ni malo ma wang' ni kuyiedo kikuyier lawyer. Kwa mfano Rafuok tiyo Mathare ka molo kata ng'ane ne. Rafuok tiyo molo kata ng'ane. Lawyer ilongo ni TJ. TJ Kosa Anthony. Mathare en kar Anthony koso TJ. TJ. Omera Rafuok tiyo. Rafuok tiyo ma wang' ni MP ma Mathare wamiyo mana Rafuok. Iseneno MCA matiyo molo Mujumbe. Ng'ane Edi Muoka Nyanga. Tiyo Migori marach. Gotila yako wuona yako. Mago ya wuot luo kidhi Kisumo. Ng'ate iluongo ni Ken Nyale nosegolo chiemo ne IDPs. Joma ne piyo daro. Aduwi Nyang nogolo chiemo kuno. Albert Swag nosegolo chiemo kuno. Nyako moro mo iluongo ni kia ng'awa Raila iluongo nang'o? Esther Raila. Nominated MCA. Bende nosegolo chiemo. Wuoyi moro bende nitiere Denmark iluongo ni Nyuki. Odwaro chung' Ahero Nyando Ward. Nosegolo chiemo. Koro wakwano yawuot luo. Onyango Koyoni kanye MP wa Mjumbe madhako. Mjumbe madhako makata gimotimo onge. An nyaka ne chako bedo mjumbe sani tam mar ariyo. Pok aneno kata Onyango Koyo chung' e parliament ko wacho ni order moson. Agimilo gesa gini wuoya. Wajumbe mane wayiero to lal modhi osiko wi. Mano Koyo miluongo ni mjumbe madhako. To dongen dhako. Ng'ama luor, ng'ama ngoro. Mano James Onyango Koyo mawuoya an jamoroni. Aja Kano koge mbod mach. Awuodo yuko. Ni MP wen dhako. Tineno ka ende chuo. Ang'o motimonwa? Nderni wag enena buru ndara mawuok dala wuok ngere ka goro nyaka Masogo madonjo Murom madonjo Mbei. Maram Road drainage poor. Kata Kalausi onge ga wiye lakini kuonde moko to Kalausi aneno ka rieke. Iwinja? Kalausi ok rieka to kuonde moko Kalausi reason ka dhano. De Kalausi mjumbe no do sani mjumbe waneno en Robert Ouko Nyasona. Togi Oscar Papa mago ya weyariyo ma nyaka bede tebo wayiero achiel. Iwinja? Ana di chung Nairobi kalo wa Savana ka MCA ni kak. Omari anyalo ndiki. Sawa. Omari anyalo ndiki ka Nyasaye omiya gini. Pok Nyasaye rego mos ng'ama nong'eyo. Pong Nyasaye rego mos lakini nyaka ibed gi cham to cham da kane kuomi. Baba sani gore ka waloso cham. Sani to onge.
lakini minyalo nyiedhi to ntian gi chak matin. Bona siasa ti winjo mera an de kwayo na iweri go angle yine awinjo kidonje siasa mi bedo gi feelings but gimoro mani wacho ni to kainde kwale kera go siasa. Ai to joluo mani Mombasa. Joluo mani Mombasa riure uru. Ai uru usaliti moro maneno usechako go joluo isaliti joluo nikech pesa matin. Riure uru gwang' achiel. Wadwaro MPs 4 Mombasa ma joluo. Wadwaro MCS 20 Mombasa ma joluo. Ka pesa wuonge go wadhi uso puothe dala to udhi unyo udhi ubedo MCA kuseyudo to udwoko pesa wariembo joma uso negi puothe go. Yeah, that's fact. That is fact. Sani wadwaro investors ma invest e Luo Nyanza. Wan gi yawuotwa mosomo sani to onge tich. Wadwaro umakru manyino matije. Wan gi nyiwa mosomo maonge tich. Umakru manyino matije. Iwinjo? Kine office manjaluo wadu kete bathi. To jaluo inbe koso ndiki tich ni jatelo en jaluo wadu. Kikidhi kuno gi ujinga moko mang'eny ni ang'e jatelo ni kori go lesi. Mano kata koriembe tich kinyiso ato wabiro pado siandani. Jaluo sani wadong kendwa wadong wena gi Raila wani. Ng'amane nitie ne ogola nye gisetimone kamacha. Wadong kendwa. Sani wacho ni 1 shilling 1 vote. 1 gin. Makre uru kaka jokanya nam. Sani wachako movement Nairobi ka maru riwo kijende ma joluo te Kenya mangima. Nyaka Sudan. Wabiro support jowa. Wabiro chungi jowa. Ka en jatelo moko dhi kodo maber. Wabiro goyi kalam. Ma duondo ji mang'eny ok duondo kimbi. Sani asewuok kuom wuod Kanaan wuod piny. Amolo dingo chiwore mana kanya rombo. Mondo obed slaughtered ne jomoko. Eki yudo ka yawuot Luo moko bo wuok. Kako doyo widi gini ni gin be gichung ni gipingo Raila Odinga. Ana wacha dier mar Nyasaye. Ng'ama pingo Raila mano ng'ama kunyo bure. Ka isechung kamoro mi anyo Raila Odinga dare Luo. Ka jomoe mowuoni dar. Donc wan gi moro ni luongo ni political freedom. Koro kanye Luo Nyanza kisenyo Raila. Freedom no bedo nade. Okay, anyi wacha ni wan to ka support Raila. Mana ka support nango. Mana kaka imbende sama. Oko support nango. Don politics to in gi freedom. Politics nango oko support Raila nango. Apenji, ino ki support Raila. Nango. A support. Ero kamano. Da padi. Ni anango. Apenji ni wan kaka joluo waonge wacho ni yawa anadwaro ng'ane. En mane odwaro ng'a, odwaro nango. Ai no dwaro ng'ani, odware nango. Okay, Raila is mandatory. Raila en mandatory mana kayo matero ji ngima ka Yesu. Jakongo madho kongo lakini kotiego to lamo Nyasaye mondo donje polo. Iwinja? Raila takro kinyi nyako dhiambo anyalo wuoyo kuome. Nikech ka ng'eyo gik ma Raila osetimo, to gik ma Raila osetimona, Raila chunye ler namba di. Kendo en ok kunga. Kendo en ok olga. Mane Raila. Koro miyo. Raila no werigo. Raila ne en kambi mapidha. En kambi mapidha. Kagi giri wore jiruto kigi bidala. Mnyocha neno ng'at moro marwako ogudu machalo sufuria. Ka uwuok oko ni yanyo babu Owino. Karado gimi guna anyalo chwade sweep to am imeta chambe shoki. To ka buoge mathin. Tamako mana nego miguna. One interview. Oh sorry. Had a demonstration. Watch me tieko go. Adwa na mi microphone mondo itiek interview koro. Sani nitie wer manyien magolo. Miluongo ni gine. Mokwongo. Nyasaye ogwedho Lilian Jairo. Nyasaye ogwedho Evelyn Mudhoka. Nikech aneno ka gisechako golo wende manyien. Evelyn Mudhoka ogolo wer. Lilian Jairo ogolo wer. Nyako moro iluongo ni Favor. Favor Eunice Favor ogolo wer. Aya Carol Gift bendo golo wer.
Aneno ka koro mano nyaka nyochi chak nyaka wuoyo nyota wachak wuoyo. Okay. Iwinja? To kinindo. Wadwaro nya Jerusalem. Elijah umoni jalogo. Akia ni bibinja. John Okidi Zaburi. Ogoma. Eunice Ogoma. Lavendo Buya. Yeah. Brother Enoch. Kefa. Kevin Gombe. Okwabichak wanuoyo nu. Wamiyo ujuma chiel ugol nwa wer manyien. Dhiure lemo matut Nyasaye mi uwer. Ugol nwa wer 1 week. Huh? Wamiyo gi juma. Juma kokalo to walaogi. Mano giwe gospel. Mano giwe gospel kar gibero wangla. Iyo ka ng'ato lemo to dhi launching mar jo wangla. Nene na apostol en ang'o en no dhi launching mar jo wangla. Nonsense. Joka Yesu dhi launching mar kanisa. Jo wangla bo dhi launching mar jo wangla. Iwinjo? Arambe to wago kamoro achiel wan joka Yesu matin. Mano ng'ama apostol to dhi e gine mar jo wangla. Oge gi nying ng'ato madwa luonge media kawuono. Ero kamano nyakwara mogne wan kaendi gi Kimbi. Inyalo manyo Kimbi ka acha endo e mbui mare. Oyuko Kimbi. Kamora mora. Ne nyathi madwa ni miye promotion ere kaka itimone. So imbe kwa pesa. Ok kwa pesa. Akawita terie studio. Studio nitiere studio mar OJ ka. Yeah. Studio nitiere studio mar Ostino Kijana ka. Yeah. Studio wa an nitiere no engineer be nigi studio ka. Yeah. An akonyo upcoming producers mondo bimalo. Yeah. Ningeti producer manyoso bedo madongo ka. Nyose dhi mochako chayo ji. Kaka? Iwinjo? Dong kichako gi Wuod Phoebe. Channel nini dede. Kichako gi Wuod Phoebe. Wuod Phoebe ochaji. Anyo gisedhi magineno ni gine maginyalo golo wende mabeyo. Ma ka producer mora ma chajo upcoming pesa mang'eny. Mano Nyasaye mondo kuongi. Upcoming en ng'ama in encourage. Inya produce ne wer mamit gi pesa matin, then dhi more to chako duogo. Ang'a mono upcoming embo dhi upcoming studio. Mano bi wacho gima bero mari bi yo top ga. Adwa na wach gini e kamera. Upcoming we do studio madongo kare. In be the upcoming studio. Iwe miyo wakesa matino champesa ni. Samatino le. Champesa ni. To pesa no be kitilo kidam. Imi ngado alofachiel. Yoni ngado 500 ni ba abiro ni go matin. The upcoming studio. Yeah. Ngato gi siemo wang Wuod Phoebe biro chamo pesa ji. Waol gi siemo wang to samora upcoming ni. Pesa ni dwa mi kidam. Ine suguli tipo ka ineno 500 simu. In kamori poki na lalo tingeni pesa ni dwa ni chopa 10,000. Obiro chopo di jadi. Upcoming no be upcoming studio. Upcoming. The upcoming studio. Trending. Okinya trend ka wuono kaya jomo se trend di chielgo. Gi trend ka ke kiasa ni girumo te. Kaso be okunya kalni enda ni golo mari. Ero kamano coming. Ichopi yudo ka Kimbi record. Niti wacho ni ngano niya. An garaka to in upcoming. Ni an garaka. Ok bigo. Ni Kimbi ni an garaka ni badi. Ok bigo. To Kimbi gola 10,000 ndi ngalo 2,000. Isiko ni ngani dongineno. Dongineno gi Kimbi gola 10,000 to kelo pesa chayo, kelo pesa soda, lunch be ne muteri. Ma ichaki tell producer out. Kai dongato to biro galo 2,000. Odo nyani to se odo chobe dodi to se ore. Osiko ne mana producer bai neno. Ase kete neno. Bai neno. Ineno gimoro ngie simi. Ngie message. Mondo nyeni ogolo pesa. Upcoming. The upcoming studio. Yeah. Makitero kata 2,000 tiko ni akoro kikemeri walo ni baba. Manyino ng'at moro chako bi. Ero kamano nyakwara bogi ne wan kaendi gi Kimbi wago ero kamano ahinya. Pod en mana LTN Luo Trending Nation. Wach ni en mana LTN Luo Trending. LTN Luo Trending Nation. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs.
From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Donge nyasaye mwala monitokne. Monde yudada mandiv kod densi wudi nyako chien kaka skiza tune mari. D-Star, apura chela chel star, ochiko aria boro hash. Alala mo nyasaye no gwedha ginyare dak. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation. What's up guys? Maya Wiko Jakabunde, engineer Wema Studio. Ma en LTN, Luo Trending Nation. Kai mawang wangiyo, Luo Trending Nation to the world. Monde yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari. D-Star, apura chela rio star, apirio apura ngwen hash. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation.